Machiegni kendo nyakorom gajuang chenro hen hoimore wadhi mbele gi weche manyien. E kinde ma pod piny Kenya yuago kendo paro Mama Phoebe Asiyo mine manie telo ma Mama Phoebe ne opayo ne giyo e alap mar siasa. Riwruog mine mar maendeleo ya wanawake familia mare koriwore kod tend kaunti ma Kisumu kawuono noparo gigo mane Mama Phoebe otime pacho kae. Jafo marwa Lilian Abeta ntiere kod ler kwa kaunti ma Kisumu. E kinde ma pod piny Kenya yuago kendo paro Mama Phoebe Asiyo. Minego manie telo riwruog mine mano maendeleo ya wanawake familia mare koriwore kod tend kaunti ma Kisumu nochiwo sigana margi e wi rapar kuom gigo mane Phoebe Asiyo notimo e pacho ka kaka ng'ama miyo. Mama understood me, we will grieve, but we cannot live in grief. Kendo nogombo ni wayud thuolo to celebrate her. Romono manotelde kod Governor Anyang' Nyong'o noparo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane jiwo mine kod nyithindo manyiri kokedo negi mondo gibed e telo. Campaign for women leadership. Kojiwo ni bende nosiro mine e yore mopogore pachoka. The fight for multi-party democracy in this country. Pushing for women's advancement to the ODM party. That was led by Phoebe Asiyo. Phoebe was a woman leader. But being a women leader did not confine him to the politics of women only. She saw himself as a leader in the ODM and a voice in the nation. Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga koriwre kod mine mamoko bende nochiwo sigana magiparo godo Mama Phoebe Asiyo kagilero sir kod puonj mane omiyogi e alap mar siasa. Legacy manyagoro wenwa koro nyakwa tim kanyo podo ngima nyo winyo muchaka nyo waweni gimara mara nyagoro dhi wach nyagoro dhi tim kendo loka poden otuon owacho gimara mara waringo di sani koro wan kiye mage nyaka koro waen shwa ni nyagoro legacy mare oendelea. All of us Manitika, every woman in Nyanza, we know how difficult it was. Me, you want to run for a political seat. But she opened that door and made it very easy for women. Every time no wachonango, we are celebrating Katiba. Manomi wako marmine. Auntie Phoebe was an answer to women. So it is an answer to women wrapped up in the person of Phoebe Asiyo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Johala makario bangi yuak ni ntiere medruok mar rawere matimbe gi njende kema monjo mwandugi kwalo kendo wege kod lal mararia. Giwacho ne gin kod luoro ne pononi okenge mowinjore okoketi e tim